Machiegni jahera mar chenro mar penj laktar kamora mora ma intiere ka wawacho ni ngima en mwandu. Amorga mar bedo kod odiechieng' kod odiechieng' nikech wapuonjore wagolo dok e itwa wayawo pachwa kata wabedo kod ngima maber nikech wacho ni ngima en mwandu. Mataye chenro ni en Andruth Otieno kendo mor mokalo ni wendowa kendo daktari wa osechopo e studio. Adwa miye thuolo mondo mi onyiswa ni nyinge nga en nyakanye, en laktar molonyo weche mage. Wadonje twak achiel kachiel. Machiegni daktari. Erokamano rwako nyikwa Ramogi duto e twak makawuono. An gi nyinga iluonga Judith Odenya Lwala. Anyar Alego Kaugagi. To atedo Kindu Bay Kadel. Athiethe e osiptal maduong' ma Kenyatta National Hospital. To kor kalony alonye weche mege yath gi thiedho tuoche. Koro moloyo to tuoche mikelo kod midhusi e del. Machiel kuom gi modwa wuoye kawuono. Erokamano. Amor mar bedo kodi Dr. Judy e chenro mar penj laktar bang' ndalo mathoth kapok wabedo kanyakla. Kata kamano adwani mondo wang'e kaka wanyalo tieko chandruoge mag alsas ma bende thothne wawacho ni gin adhonde ma thoro bedo kuonde mopogore opogore. To kawuono wadwani wang'e to alsas thothne ikelo gi kodang'o kata wabong'eyo moko kuom kute kata chandruoge gigo manyalo kelo alsas kata wadonje twak achiel kachiel. Kamano. Koro kawuono awadwani mondo wang'e tuo miluongo ni alsas. Kuom gi nitie kudni moro miluongo ni HPA. Emomiyo en gima nyaka wang'eyo matut nikech kata thiethne en thieth modimbore makok iluwo kare tinyalo yudo ka ng'ato bedo gi chandruok. Makawuono waketo maino e kute mag H. pylori kotenore kod alsas kata dhonde magikelo e ich. Nikech chutho ich ok onego bed ni nitiere kod gimoro amora to seche ma kute gi odonjo to nitiere kaka odhi mokuny molos adhola maduong' manyalo kelonwa chandruok. Awinjo kimulo H. pylori. H. pylori en kudni machalo nade? Koro H. pylori en kudni mar bakteria. Koro bakteria ni ka oseyudo kako donjo e iyi ma obro ng'iyo kako donjo, iyudo ka otemo nitie gik moko ma ogolo miluongo kwiri moko mogolo. Koro kwiri gi kosegolo tiyudo ka environment ma ichcha olokore. Koro koselokore to yudo kako donjo e mayot nikech waduto wang'eyo ne iwa nitie gimiluongo ni acid. Acid no konyo mang'eny kendo eno momiyo kata digestion timore gi gik matimore e ich mang'eny. To bende ogeng'onwa tuoche mang'eny. Acid no kaka en ogeng'onwa tuoche mang'eny. Koro bakteria ni kosedonjo e iyi to nitie kwiri moko mogolo. Koro kosegolo kwiri no tiyudo ka acid mantie kanyo no koro ken acid moro manyalo wang'o gimoro cha. Koro odonjo to sore iye. Koro kosesore iye thiedhe bedo matek nikech mondo igole iye kama sore no seche moko bedo matek. Koro miyo nyaka ng'ama thiedhe nyaka ng'e ni athiedho H. pylori to negatim magi mondo eko mi ithiedhe e yo makare. Kendo kaka wabiro neno iyudo ka thiethne okawo ndalo mang'eny mopogore kod bakteria mamoko. Makopogore kod alsas ma bende gin adhonde mane ich, kute mag H. pylori ma bende wakete maino odiechieng' makawuono, tuoche mage kata chandruok mage kinyalo mana mulo gi e wiye magi nyalo kelo ne dhano. H. pylori to ng'ere mana ne kunyo ichno. Nikech iyudo ka gik mogolo go kwiri mwachogo okunyo ich onego bed flat. Koro en sani tuo mokelo sana ma chando ganda en alsas no. To bende luren to in kod kute mang'eny maromo nadi nikech samoro in kod gi matin koro nitie kaka dendi gore kodgi to ok yud alsa. But koro ka gibedo mang'eny ama kapo odonjo to chako kunyo to onge gimotim to ginyuolore to koro gibedo mang'eny koro gikunya ka gidonjo to giponde iye kuno nikech ging'e kaka gigolo kwiri ma koro ok nyal miyo acid mane ich chande wang'gi mondo omi kik gikel ne oganda tuo. Erokamano nya Dr. Judith awinjo kilero maber mokalo kaito aneno kikelonwa picha ka en picha mar ich kwanene gi oko. Koro daher mondo wang'e ne picha bende machielo mar ich ka koro wantiere gi e iye ka koro kute mag H. pylori gi osechako donjo mochako kunyo seche ma koro ipimonwa ni nikech ni mulo kacha peptic ulcers bende ulcer ne wawinjore kacha ni en adhola. Peptic ulcer en ulcer peptic ulcer disease en adhola mora mane iche ma okel gi yore mamoko bende
Koro ibro yudo ka dhola ni iyudo ka en parts mopogore opogore mege ich. Koro nitie kamoro iluongo ni duodenum, to nitie kamoro miluongo ni gastric. Koro magi tete so adhola yoyote mantie e ich ibiro yudo ka iluonge ni peptic ulcer disease. Koro gik moko kelo gi mopogore opogore. Wabro neno kata yien moko nitie ma kimwonyo amwonya oyae to nyalo kelo ni ulcer. To gima kelo ulcer ahinya en H. pylori ni. To kendo H. pylori ni en bakteria ma thiedhe ok yot ahinya. Emomiyo nyaka wang'iye e yo matut. Koro ka wang'iyo picha mantie kae ni, anyalo chung' matin. Kong'iyo picha mantie kae ni, ibiro yudo kae dhano mantie kae, nitie membrane moro mantie kae. Kik wang' nyimbich or ing'ato kama kaleno. Koro yudo ka kosegolo kwiri ka to neutralize acid koro yudo ka kokalo. To ing'en samo kalo no to weyo. Koro yono acid donjogo. Kama acid okonego bed ni chope to donjogo. Koro ka acid donjo to chako wang' adhola ni. Koro kosechoko wang' adhola mino ka ng'ato nigi lit mang'eny nikech inyalo paro kokao acid moole adhola. Koro kokong'iye maber to kunya bakteria no kunya kodonjo kodonjo ma koro yudo kaka duto oyiech. Koro mano in gi problems mang'eny nikech ibiro yudo ka kidhiecho igolo remo, king'ok ing'ogo remo nikech damage mosetim kaka kamano. En ulcers kata peptic ulcers disease mabidi kelo kod kute mag H. pylori mana kaka daktari olero no. Owacho ni onyalo donjo kendo odhi kunyo ich e yore mopogore opogore ma seche ma okunyo ich no to oweyo mabende acid nyalo donje ma ang' bro kelo chandruoge mopogore opogore. Kute mag H. pylori gi daktari nikech adiero konego beni wabedo kod adhola e ich ma ang' bro kelo no chandruok. Thothne wayudo gi ga kokalo e yore mage. Kute mege H. pylori gi wayudo gi kolure kod ler mar aluorawa nikech gin gik mantie surrounding marwa. Koro ibiro yudo ka kaponi hygiene mwawuoye pile ni, wach luoko lwedo, wach luoko lemo ma ji chamo gi chiemo moko ma ji chamo. Koro kaponi ok iluoko lweti maler kata chiemo michamo ok oluok maler kata ok oted e yo maber tibiro yudo H. pylori. Koro inyalo yude kuom chiemo, kuom pi ma wamodho, kata kuom ng'ato omosi tiyude to iketo. Koro waluongo ni fecal oral. Koro donjo e iyi, kokalo dhogi, kokalo lweti. Ting'en dhogi en chiemo to en pi, ing'eyo to kata imulo dhogi kod gima. Koro kaponwa warito ler mar aluora marwa to kendo waweyo kuonde ma ji odhigore. Nikech ka ji odhigore to ng'ato yweyo, ing'eyo unya kata wuok kaka nino ndalo corona cha. So en bende en gima nyalo spread. En mana ni koro lure ni iyudo dos maromo nadi. Nikech kiyudo dos matin to dendi biro gorego. Lakini kodonjo mang'eny, especially kosedonjo mocha ochikore modonjo kuomi nyalo mi kute mag H. Makapo ni chiemo maero chamo salad moko maero chamo manumu gi gik moko aina gi. Koro kapo ni kata luoke gi pi ma ok ler tek ibiro yude. Koro wacho ni fecal oral. Gimolil obiro odonje iyi. Then mane yo ma sana ma ji yude godo. Then ka in gi crowding, jok mohero share beds gi kaina go. Koro be podi nyalo yudo H. pylori. Kamano. Mondo mi donje dendi daktari ma koro chak kunyo nikech ni pimo nwa kacha kapok wadonje ranyisi maka intiere godo kata makineno tinyalo chichni nyaka be nitiere kod H. pylori, ulcers mikelo kod H. pylori. Obede dendi kuom thuolo marom nade mondo mi chak kunyo mondo mi chak winjo ranyisi gi. Mora wan gima iluongo ni window period. Koro ka osedonjo onyalo kawo ndalo mogwaro. Onyalo kawo 5 days to 4 weeks. Ai kendo gima wacho ni lure ni to in gi dose maromo nadi. Mondo chak yudo in go sigo manadi ma H. pylori mondo mi chak neno symptoms mwawachogo. Koro miyo ka gitin to dendi biro gorego. Emomiyo wachoga podi ni balance diet, rit dendi tiketh nyingi. Koro kirito dendi maber to dendi biro gore. Gimoro amora madonje dendi ma is foreign dendi biro gorego. Emineno ka nikech jo se improve wach ma hygiene, jo ong'eyo no nego ka gituo nego gidhi hospital. Koro yudo ka H. pylori ok ng'eny ahinya, but pod
ohinyo ogandawa nikech ogandawa matin man kode kian to onego bed manage nang'o. Then nitie jomoko mabe kia ni onego bed nikech bakteria no kodonjo kokimiyo jatuo yath mowinjorego to okobi wuok. Koro in isiko ga sikana nan ga ja alsas. Isiko ga sikana nan ga ja alsas. Ing'eyo? To gima kelo ni alsas no to pokifwenyo mondo igole e iye kuro. Koro yudo ka jatuo bedo gi pek, koro en osiko muonya yath. To kaka nwawinjore nitie yath moro ka iluongo no omeprazole. Tinde ochala chala tam nikech ng'ato biro omeprazole. To kaka imedo muonyo omeprazole no to acid mane iyi be duogo piny. To acid no ing'e ni ogeng'o ni tuoche moko e dendi kanyo. Koro kaka imedo tiyo kode mang'eny iduoko acid duogo piny to mano koro tuoche nyalo donjo kuomi e yo mayot kendo nyalo bedo gi indigestion problems nikech acid dware en mana ni okonego bed mang'eny to okonego bed but gima mar acid chande kata ken H pylori no osetucho makoro acid leak e iye kuchacha makelo ni ulcers. Koro iyudo ka omeprazole ni kimuonye tiyudo ka oduoko secretion mar acid piny mondo acid kik bed mang'eny mondo omi thuolo ulcers cha mondo timang'o mondo chokwe kendo mondo changi. Koro kimuonyo kawuono okwe matin iweye dendi kendo chako loso acid moko. Koro iyudo ka ng'eny ji muonye ne wamuony okwena taweyo. Amuony okwena taweyo. Tadiel gimonego bed ni timo kiseng'eyo nen alsa to ne gilure gi thieth e yo makare. Yud ng'amo ng'eyo wach mar thieth no ilure kode e yo makare mondo mi alsa ochangi. Alsa ok chang dichiel. Ochango gimoro after 1 month after. Mokel kod H pylori omiyo kik isud kata matin. I'm gonna send my flying kiss to you. Romance. I love you so much. Comedy. Look at this one. Unacheka na una meno mbili. Music and so much more. Be ing'eyo ni chenro mar timo chudo kokalo kuom simbe mag ong'we yamo miyo jogo man kod simbe go thuolo mar chulo mwandu mapiyo kendo e saa mowinjore. My name is Tony Mungai Hutia Nyoto. I do a lot of this counseling, mentorship for boys and girls, where we are now doing the divorce care ministry for both men and women. I was not getting married to get divorced. It was marriage and that's it, till death. We most of the time throw the burden of divorce to women. We forget that part that the man is the head of the home. A relationship is two-way, and that's why the Bible talks about two people can never work together unless they agree. I've been dating a different person than the one I meet in the house. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV kawa wacho ni ngima en mwandu. Kidieny mokwongo Dr. Judy oleronwa ni samuri winjoga ni intiere kod ulcers kata osenyisi ni intiere kod ulcers. Timunyo yedhe mana mare ng'eni okikonyri imedo mana kelo chandruok. Nikech seche ma ireni to pod omedo kunyore adhola ni pod medo dongo. To kako medo dongo e kako medo kelo ni chandruok. Kapok adhi mabor anya Dr. Judy de waher mondo mi wang'e ane ranyisi maka ineno kata makiwinje dendi tinyalo chich ni moro intiere kod peptic ulcers mikelo kod kute mag H pylori mabende wayudo ni gin kidieny mag kute mag bakteria. Koro ranyisi mibiro winjo mokwongo makata ng'eny ji biro ga e hospital giwacho ni gin kod rem e dho chunygi. Koro rem ni en rem manyalo chiewi kata nindo gotieno. En rem ma moloyo to kaponi kech kai tiyudo ka rem no ng'eny. Rem no ng'eny. Koro rem no e sign mokwongo. Mar ariyo giminyalo winjo ka iyi opong'.
nikech acid ng'eny. Koro iyudo ka iyi opong' ma mi okiwinj maber, in gi discomfort, ionge gi kwe. Seche moko iyudo ka ionge gi appetite mar chiemo. Seche moko iyudo ka idhi e cho to oko maduong' seche moko nigi remo. Nikech owacho ni ma en adhola, to en adhola machwer. To sama acid bende ochopo kuome to acid wang'e. Koro inyalo yudo ka seche moko inyalo ng'ogo remo, kata seche moko inyalo kidhi e cho idhi oko maduong' motimo remo. Seche moko be inyalo ng'ok, nikech ng'eni koro digestion ok timre ei maber, adhola be nitie, chiemo bende iluoro, nikech kichiemo to iyi bedo kobir. Iyi bedo kobir. Koro mage gik ranyisi moko ma kapo ni winjo, to inyalo ringo osiptal mondo timni nonro mowinjore. Kamano. Ma sasa miwinjo ranyisi go kik idhi od yath, kati nyiew yath kendi te matek mondo mi idhi e osiptal. Ranyisi gi thothne waneno ga bang' ndaladi ka waseketo kutegi e dendwa, samoro kokalo e chiemo ma wachamo, kokalo e lwetwa, kokalo e yo moro amora ma gidonjo go e dendwa. Koro kapo ni nikech kawuono awuoyo sana e H. pylori, nikech nitie gik mang'eny manyalo kelo ulcers. Kata mana yiende moko mwanyiewo aoyaye, ni kawuono ni miya diclofenac, kawuono ni miya brufen. Koro mimuonyo gi gin be nitie kaka gin ga gi side effect moro ma gitimang'o, gikunyo lining ma ich no. Although en ok okunye kaka H. pylori kunye saidi. H. pylori kunye, to kunye mondo mi odonje iye kucho mondo pond e iye kuro. Koro kose ponde iye kuno to kinyal yude mayot. Matiende dhi bedo matek. Tiende dhi bedo matek. Koro ing'e ni igayo ga mana acid, nikech imuonyo omeprazole. Igayo ga mana acid to gima kelo shida to ni e iye kucha. Medo ga mana tucho, tame acid medo mana donjo to medo wang'o ing'ato. Koro ibro yudo ka gigi ibro yudo ka, nikech mondo iwinj ka dhola rami kata gimoro sani kong'adi bro kao muda. Koro kako medo kunyo iye, ting'eni koro o involve leche mantiego. Koro ing'eni ka leche go bedo involve, koro kichako timang'o, iwinjo rem. Koro by the time iwinjo rem no, ibro yudo ken kata 1 month, ng'eyo kata 3 weeks, kata 1 month, nikech koro kunyo dhi mbele to lechego are involved. Iwacho ni kunyo dhi mbele. Naneno ka ikelo picha moro ka amanyiso kaka kute gi chala, kaka gikunyo kod seche ma iwinjo ka gima intiere kod ranyisi gi, to gima timore e daher mondo mi johera mar chendo ni one gima kute mag H. pylori timo e dend ng'ato kata timo e ng'ato, mondo mi seche mwadhi nyime kod pimo ni tin bendi neno ni kare kama e kaka gini timore. E seche ma producer marwa kachiel kod director miwa pichni, to daher mondo mang'en to joma gima tiere kod thuolo mamalo mar gamo kutegi kata mar bedo kod kutegi. Koro joma nigi thuolo mamalo ahinya mar gamo kutegi gin jok ma higgi ni malo matin. Ka 50 years, higni 50 kadhi mbele, ibiro yudo ka gin gi thuolo ma piyo ma yudo thuolo ma ulcers. Bende jok ma ni osiptal mosetuore. Ing'en alsa wacho ni kelo gik mang'eny. Koro alsa ni sama ibro yudo ka nitie jok matiyo gi yedhe oyaye, jok mohero tiyo gi yedhe oyaye. Inya yudo ni ng'ato kata notur, koro kete e yedhe moko notiyogo mondo oduok ni rem piny. Koro yudo ka kako medo tiyo gi yedhe gi nitie kaka gigwaro layer ma flat no. Koro yudo ka ulcer nitie, to kaka wacho en opogore gi ulcer mar H. pylori. Mama adobede ulcer no mar H. pylori ni. Koro kaka waneno mai kudni. Inyalo chung. Mai kudni ma H. pylori. Kineno kudni ni, to kudni mora mora nikech en be ong'eyo ni kodhi kucha, nitie acid moro, nitie gik moko mane ich kanyo manyalo timang'o, manyalo geng'e mana kaka geng'o tuoche mamoko. Koro ibiro yudo ni nitie seche ma en a living thing. Koro ongima. Koro en be nitie kaka en bo chiemo, ing'eyo, en bende onyuolore kamano. Koro iyudo seche ma
mochiemo kata mondo mi odonji. Okunyo ing'eno dak kanyo timo gike tete onyuolore ochiemo kanyo to medo kunyo gino komedo sudo mondo pondi mondo acid kik chop kamano. Nipimono wakacha jogo mantiere kod thuolo mamalo mar bedo kod kute mag H. pylori wacho ni wakacha ni ng'enyne joma hikgi oseniang'. Joma hikgi oseniang'. Jok man gi alsa moro amora. Jok man alsa moro amora e igi bedno kele gi gimachielo kaka wacho ni gik mang'eny makelo alsa. Kimadho ndawa ibo bedo gi alsa e iyi. Kimadho kong'o inyalo bedo gi alsa e iyi. Ka in aged nikech ing'en jok ma hikgi oniango gin gi gik mang'eny machando wigi. Koro iyudo ka gin gi tuoche mamoko gimuonyo yedhe moko koro mago be chandogi. Inyalo yudo ka oben gi alsa moro. Koro ka in gi alsa moro to yot mondo H. pylori odonj mondo med kunyo alsa no. Koro iyudo ka ibedo gi complications. Emomiyo kaponi kata ng'ato nigi alsa osefweny ni nigi alsa onego thiedhe mondo kanyo duog flat. Mondo adhola no changi. Mondo adhola no changi. Maumre. Nikech kapod oyawore tibiro yudo ka kudino nyalo donjo e yo mayot. Kamano. Dr. Judy, bende ng'ato nyalo bedo kod kute mag H. pylori to en asymptomatic mana kaka ne wantiere ga kod kute mamoko manyalo donje del to kiwinj ranyisi ok ine ranyisi. Ma bende nigi mathoro ga timore. Otimore nikech wayudo ni population maro kaka Kenya wan about 50 million. Ibiro yudo nus maji nigi H. pylori. To kuom jogi ibiro yudo na tamalo 10 kende ema yudo symptoms. Wacho ni luren to health status ni chalo nadi. Ka health status ni ber tibiro yudo ka dendi gore gi H. pylori kendo kibi yudo symptom mora mora. Mana kaka tuo mora mora nyalo donje dendi but dendi gore go. But ko yudo ka dendi en abit wi koro kuom jogi te ibiro yudo ka atamalo percent abich nyaka 10 biro yudo tuo mo H. pylori kendo gi yudo ranyisi. To jok modong to dendgi atamalo 90 dendgi gore godo. Kamano. Inyalo tudori kodwa kokalo yor SMS. Namba mar SMS en 239600. Inyalo tudori kodwa bang'e bende kokalo yor simu. Ibro neno namba mar simu e TV mari kati ibro yudo thuolo mondo mi ipenje laktar. Nyaka kamwagi keno daktari wacho ni wakacha ni ji nyalo bedo kod kute gi mag H. pylori e dendgi to ok inyis ranyisi moro amora nikech ang'o nikech samoro ratekni mar del beyo. Samoro bende intiere kod ang'o ni wacho ni ang'o e dendi ionge kod tuoche mopogore opogore manyalo bedo e del manyalo miyo ibede kod chandruok kata ranyisi mag H. pylori. Kendo Ruth gimoro bende nonro wacho ni joma chuo yudo H. pylori infection moloyo joma mine. Nikech ang'o? Wachore niya aparo ni joma mine mato mana pacha joma mine kowinjo ka gimoro rach kuome to ero ringo mondo dhi onene nang'o kendo yudore ni gin komigi kata mna yath ni gimuonyi to gimuonye yo makare. But joma chuo onego warang ruach ler kabisa nikech an kuonde mantie kamoro amora ma interact gi ji nyaka penj ng'ato kapok ichamo gin to be iluoko lweti. Koro ng'eny joma chuo ero puuza wach mar luoko lweto. Omiyo adwaro ni mondo waringru kamoro achiel joma chuo nyaka joma mon nikech wadwa ng'eyo adier nang'o momiyo joma chuo ema yudo H. pylori mohingo joma en ni wamiyo gi stress kose nang'o. Koro mano pod watimo nonro. Kamano. Neno wamiyo gi stress koso nang'o tiende ni stress bende nyalo miyo ng'ato bedo gi thuolo mamalo mar bedo kod H. pylori. Kapo nono ni ang'atimore seche ma ng'ato nitiere kod stress. Wacho ni nitie gik mang'eny makelo alsa. Ma stress en achiel kuomgi. Alsa ikelo gi gik mang'eny. Wacho ni alsa en mana adhola mantie ich. Inyalo kele gi gik mang'eny. Inyalo kele gi ndawa, inyalo kele gi kong'o, inyalo kele gi yedhe mwamuonyo oyaye, kata mana yedhe mondiknwa osiptal, but imuonyo gi kuom ndalo mogwaro, koro nyalo kelo alsa e dendi. Stress bende nyalo kelo alsa. Nikech sama in stress nitie kwiri moko ma dendi golo. Koro kwirige miyudo kati mang'o? Kela dhola. To bende gimachielo en chiemo bende mwachamo. Ka in ng'at mohero
a lot of spices. Mago bende timango, mago bende guaro lining madendino. Koro mago duto. So long as ni lining no yiech. To oancho ni alsa. Koro adhola no nyaki miyo changi. Koko chango e kakoro H. pylori ma en achiel kuom gik makelo ulcers biro timango. Biro to donjo to koro kelo gik mang'eny moloyo. Waseng'iyo kongo, waseng'iyo ndawa, wang'iyo kacha kidienje mag chiemo kaka salad mopogore opogore ma gin alode, manumu, kidienje mag chiemo mabende nyalo kelo ulcers, mabende nyalo chwalo ng'ato ng'ala manyime mar bedo kod H. pylori. Sana gin chiemo man gi spices mang'eny. Spices go seche moko gi wango that lining. Koro spices mang'eny to kod chiemo man gi mafuta mang'eny, chiemo man gi chumvi mang'eny. Koro magi duto gimoro amora ma watigo mana moromo, kik watigo mokalo alama. Jomadongo to ntiere kod thuolo mamalo mar bedo kod kutegi. Joma chwo ne waseparo kacha ni kiparo ni kotenore kod samoro stress, kotenore kod samoro hygiene, weche mag ler to gi health seeking behavior. Kaka gi kao kotuo be oringo dhi osiptal kose oyo to komiya bo muonyo nyaka otieki kose oyo. Koro mago emanyalo kelo pogruok no makin joma mine kod joma chwo. Kamano. To joma tindo, thothne nyithindo nikech yudo ka nyithindo ng'enyne gimol, ng'enyne yudo ka samoro giketo gik moko e dhoggi, ma samoro ok oluok maber kata ok olos maber. Thuolo gi chalo nade? Thuolo gi ok ni mal ahinya, but nitie nikech kata nitie nyithindo man gi H. pylori. En mana ni waduto wang'eyo ni nyithindo, ka en nyathi monyuol maber, ma roteke mege dende ni kare, ibiro yudo ka tuo kodonjo dende to wuok. Mineno nyithindo kata oketo gimolil e dhoge to mondo yud no tuo unless no kawo dos mamalo mondo mi okel tuo e dende. Koro nyithindo gin ga roteke mondo tuoche go e dendgi. Mana kaponi kaka wawacho lwedo molil, pi molil, chiemo molil, olembe galode moko luok gi pi maler to ginyalo yude. Nikech tinde nitie cases about 1% miyudo ka nyithindo nigi H. pylori infection. Namba mar SMS en 23600 inyalo oro ote mondo mi penj laktar. Ayudo ote ka mowuok na kuom Jo Dundo kantiere Lakisama Nairobi. Owacho kacha ni mosna laktar, daher penjo laktar ni ka ng'ato ochamo alot mar skuma, pilu, wadhi keto gi kidienje mag spices kod weche makamago, oganda, kata wacho ni yath mag kweyo rem, mabedo kadhi somo ndiko nying kanyo, kata rech mar omena. Bang'e to winjo ka entiere kod heartburn. Ma e bende en ranyisi mar ulcers. To e seche ma onyalo bedo ranyisi mag ulcers, ere kaka ng'ato nyalo control kech moro. Koro lure kod kaka kod heartburn. Koro kise realize ni gini chanda, to mi confirm ni gini chanda, ti confirm adier ni in gi ulcers, then gima ber onegi timango, onegi we kata i change kaka iloso chiembino. Ing'eyo nitie jomoko ma wacho ni kapono kisoko ganda to ganda nega lot of acid, kodo iyi ang'o gik moko ainago. Koro gima watemo ni mondo kik dendwa gol acid mang'eny. Nikech acid ne ema kelo damage gi te. Ema no kunye yecho lining cha. Ema ni yecho lining, koro acid chako leak kadonjo to wango that lining ma ich no. To mane ema koro complicate ulcers. Iwinjo gani H. pylori. Dr. Judy leronwa maber mokalo en kidieny mag kute mabende nyalo kelo chandruok mang'eny. Ponono ni ok ong'iye, ponono ni ok othiedhe maber. Wakawuoyo kwaduogo to wang'iyo ane gimonego bende timo. Ponono ni oseyudi nitiere kod H. pylori. To bende nyalo thiedhe morum chutho. To ka ponono ni thiedhe nang'o? Kik isud kata matin, kik idhi. I'm a nursing student at KMTC Kitale. I've always desired to take care of the sick and such kind of a thing. So I think it was inborn. What Robai was doing is a form of a healing process. This is the kind of attitude
that we would like to see, even for those who have already completed training. Dancing is also very much inborn. The inspiration is just natural. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Raundi atindi kotigara botaka imenya sai maiga. Ehosori enyira nainde embouke gima. Wa? Biore. Na sai mbia na chorete. Hakino mbogo boli mbaigwana ina boli ga. Wazimba da getinya tichi. Kero musachi hoteli yeye. Na era roti. Ombogo tabwati baga. Ngitalite muntagochi. Otaite somoni yaku. Asenge nchota kitibosoku. Kulende kende tige komutanga kulenda enibo amune mate yaye. Ayo muntako ire kiaraiga. Engo kunere. Tengera ege ticha. Egosori enyake gima. Yaruliko aseviu sasa bono. Kaka president, obeda president. Kiko bed mwana inchi. Wani mwana inchi mabro loko katiba ok en. Kweth makedo ne ratich oganda medo golo ng'ure wi okang' mar jatend piny Kenya William Ruto mar chwalo dwaro matimo lokruok ne katiba. Nonro dhi nyime wi tulo manyoche muoche yiero mar ward ma South Game ka manager ma Kisumu Balawanga bende odadhoge. And I think this time we invite the commission here so that the commission will tell us why they have not employed them, is to give a direction to the secretariat, employ this. We are not going to allow this to happen. Duol mande ko jopuonj TSC okete tago maliet malero gimomiyo ne ok gindiko jopuonj 1000 mano oketo menda ne ndiko mage. Seche mochwerni kidhi oko to dhigo ich kaka chalo. Koro kik chamo chiemo to chiemo ridore kabiro kama digestion timore moduogo wuogi koni. Koro bedo ka iluongo ni gastric ulcer, amo nyalo bedo kamoro ka iluongo duodenal ulcer. Duodenal gi ema ng'eny ahinya. Nikech iyudo ka ose wang by the time ochopo ku to kai bedo gi lit mokalo. Koro gimoro amora daktari chunga kama injere no wakao simu Maureen. Hello Maureen, penj laktar. Maureen, penj laktar. Apenjo niya. Machiegni. Apenjo kama. An ga gi rem more bathia kor kachich. To remo malit kabisa. Then obiro gi dho chuny ma buoka makata gimo buogi onge, then ogwecho matek. Koro nadhi osiptal nopim to noyud that H. pylori to nomiya yath miluongo ni omeprazole ma daktari owacho no. To katiyo gi yadhno to meda rem kabisa. To nomiya kode gi flagyl gi amoxicillin. Koro apenjo ni tanyalo endelea tiyo kod kar nonro kake nonro duto mitimo onyisi nikech okonego bed ni kitiyo kodgi tiwinjo rem. Onego bed ni kitiyo kodgi to giduoko ni rem piny. Koro gima nyalo kwayo Morini onyalo dokane kendo mondo gibed piny gi daktari mondo ging'iyane to en ang'o ma omiyo Morini ok nyal yudo konyruok makata muonyo yath. Ma nyalo wacho. Erokamano Morini ang' ni dogir laktar ang' ni tim nonro makende mondo ming'iyane kinyalo dhi nyime kod yedhegi kata oyo. Daktari wadhi nyime kod weche mag ulcers kachiel kod kaka otimo ich ka wadhi nyime. Koro H. pylori, H. pylori ma wasepimo. Koro idhano en ochalo block kamae. En gi layers. En gi layers. Koro malo ka emantie acid e wiye malo kae. Koro wasewacho ni H. pylori nitie kwiri moko mogolo. Koro kwiri no kosegolo to neutralize acid to nyalo kalo. Nikech kata en acid no nyalo wang'i. But kosegolo kwirigo to neutralize acid to yudo kako timang'o kako kuny odonjo. Koro donjo to chako gi wiye kae nitie iluongo ni mucus. Machalo thinyo. Koro thinyogo ema miyo acid ni ok nyal wang'o koni. Koro chalo barrier mantie kanyo. Koro mago duto H. pylori kalo. Koro kosekalo to biro modonj. Koro mae ich yenyewe. Owacho na acid ne malo ka
wanyalo tiyo gi mae. Wati gi mamalo no. Acid nitie e wiye ka nitie acid. Then wiye ka nitie mucus. Ang'ni make maka kanyo akaw simb Pamela Kiena. Hello Pamela, penj laktar. Winjo ka un gi puonj maber kabisa. Erokamano machiegni. Koro ing'eni ndalo moko ne mana giga kaka wacho ni kaka ikidhi kaka ikan fanya giga 50. To ne asiko ka chamo gimoro kaka skuma kaka winjo ka jowadwa osewacho to wuoyo wuok e dhoga mang'eny kabisa to awinjo rem gi e dho chunya kae. Koro nadhi ma muonya kilo. Nitie kaka nonyisa na muonya kilo 7 okinyi 7 odhiambo. Kuom ndala 7. Maka ariyo gi kamano tapar ni en gin gimoro kaka prochko gariyo kucha pilo gote. To nadhi go maber kabisa ma winjo ka sani an maber kabisa nyalo chamo gimoro amora. Koro en nonyisa ni ka sama dos no serumo to sama nyalo chamo gimoro kaelo kwa muonyo kata ariyo kata achiel lakini ayudo ka an gi chamo. Koro napenjo daktari nitie yath maber thiedhe kabisa mopogore kaka ne daktari opimona kose dipo ni en una mano lakini ayie kenda rwako wachno kabisa kendo puonjno ber wang'eno konyo joma ng'eny nikech TV ji neno mang'eny. Erokamano. Erokamano ahinya nyathi, erokamano. To apilo gi ni muonyo gi ngili nitimo gi nang'o? Imuonyo gi ngili, imuonyo gi muonya ngili, 7 gi muonya okinyi, inyalo madhe gi nyuka. Koro karomo dhiambo dong koro ichiemo to koro inyalo muonye sami chiemo cha. Koro yudo ka in sawa kata an ngima sani kena ngima kendo nitie kaka othiedho kata mna arthritis dang' awach kama nikech kata chonge na ne ok anyal wuotho sani anyalo ringo kata ringa maber kabisa nikech ne gisiko ka gikuot nyaka nachak no to koro rem no ok awinji matiende apilo na no kothiedha kabisa koro daktari be nyalo miyowa samoro. Erokamano ahinya Pamela, erokamano amor kendo amor mar wuoyo kodi odiochieng' ma kawuono. Gima nyalo wacho ni Pamela en ni tuoche opogore to thieth bende opogore kendo wacho ni gima wadwaro en ni at the end of the day be ichango koso kichango. Kore kwa ng'iyo to ichango nang'o. To gima bende ang'eyo wach mar apilo no pok awinjo but gima ng'eyo na apilo kimuonye ngili to gima onyalo timo ni malich onge. En ibro gole agola kaka en no. Ok apilo kibare kama kore ka kothe ka bedo magini. But mano wanyalo ng'iyane nikech samore ni yath machielo. Wabo ng'iyane kata wabo ng'iyane joko mabende tiyo kod yore mamoko alternative medicine mondo wang'iyane kaka kata kamano yieni bende kuoyi wawacho ga kamano ni yieni ema kuoyi ayro ga tudo gi mu mang'eny ne erokamano. Koro watiek mapiyo. Koro wawacho na acid ne malo kae then nitie layer ni machalo thinyo kama mageng'o acid kik wang' kuondegi. Koro mae ma normal, mae gima kawaida. Koro ka H. pylori obiro, to chako gi ochako kunyo. To kalo mucus. Mucus no osekalo donge. Ng'ena acid nyalo donjo gi ka. Nikech layer mano geng'o acid osewuok. Koro nyalo donjo gi ka. Koro H. pylori rach ne no kunya kobiro. Ineno ka matin kichopo kae tineno ka magi koro gin layers megich kendo kuonde gi ema koro nitie leche ang'o gik ma muhimu mantie e ich matimo tije mopogore nikech kata mana acid igolo mana e ich kae. Koro kosechopo kae to owen acid yo makalo godo to koro donjo nyaka yie kuonde gi ma koro ibro chako dhi e cho igolo remo aminyalo ng'ogo remo. Koro ka gigo te oserumo tiyudo ka in gi adhola to kaka wawacho adhola ni ok nyal chango dichiel makimuonyo dichiel tiweyo biro mana kwe. Koro yedhe ng'eny gi muonyo joko omeprazole go otemo gimo oumo adhola no mondo acid kik timang'o kik wang'e. Koro dwarore ni tiyo kode kuom ndalo moko nikech kiume kawuono to kiny yale donge pod timo ai tibro yudo ni jok man gi tuo ni ibro yudo ka gin gi heartburn iyudo ka acid temo mondo duogi nikech acid ng'eny temo mondo timang'o mondo duogi. Koro mane heartburn ma miwinjo no kamano. Adwa ni wadonje thieth Dr. Judy nikech iwacho kacha ni en thieth ma ok yot kata matin kata kamano seche ma ithiedhe kaka pare ni ka nosekunya nyaka piny koni koro chuno ni nyaka chak thiedhe ma ochak chango koduogo malo ma dhola cha chop kama koro oumore mogik ma koro obet flat kaka ni wacho cha. Wadonje thieth mar H. pylori odhi mokunyo modhi mopondo yie kucho ithiedhe nang'o kopogore kod koro gimokwongo en ni wacho ni mano bacteria
Koro bacteria ni nyaka ithiedhe mana kod gimiluongo ni antibiotic. Koro step mokwongo en golo bacteria ni kama entie cha. Wakwa wi simu mondo kiyena. Hello, penj laktar. Asemu yedhe kuman. Onge gimitimo. Emomiyo ineno ka adwa nyiso oganda ni emomiyo ibiro yudo kimi yedhe mang'eny. Seche moko iparo to daktari ni omiya yedhe mang'eny nang'o. Kendo kapo jok mosemonyo jok mosemi thieth mar H. pylori treatment, nitie gimalo H. pylori kit. Koro kit ni iyudo ka idwaro ni mondo iti kod kit ni, to kit ni king'iye oting'o yedhe tieng' didek. Magin antibiotic 2 to kod achiel matimang'o mageng'o acid. Koro idwaro ni ti kod adek gi. Mar acid chande biro geng'o thuolo mar acid mondo obed kawang'o adhola no. Antibiotic biro seto bacteria iye kucha. Oriwgi mondo moro goye gi koni to moro goye gi koni. Koro biro seto bacteria iye kucho mondo wuogi. Dakigole kuom ndalo 3, dakigole kuom ndalo 5 kaka bacteria mamoko nikech osore iye. Koro emomiyo iyudo ka thieth ni sana odhi kuom ndalo 7 to ndalo 14 mondo mi igol bacteria go oko. Koro igolo bacteria go oko kuom ndalo 14. Odho kata kikawo ndalo 10 but 14 e maber. Koro 14 ni imuonyo antibiotics 2 to kod mar acid. Koro ibro muonyo gi kamano kaka daktari onyisigo manyaka itiek. Koro after 2 weeks tise clear bacteria H. pylori gi. Kendo nego bed ng'ato dok e thieth. Maybe adwa neno kaka diagnosis itimo mondo yude, nikech nyaka idogi matimni kendo pim mondo neno rumo, nikech kapok orumo to kendo inyalo endelea gi muonyo H. pylori kit no kata for up to 21 days but ndalo mang'eny iyudo ka 10 days 14 days oromo. Kitieko mano koro wadwaro mondo alsa cha ochangi. Isegolo bacteria e iye kucho kuom ndalo 14 kits go. Then koro wadwaro alsa mondo ochangi. Nikech gima ne kunye isegolo. Koro emomiyo ichako nitie yedhe mibiro miyi. Achiel kuom yedhe mane nie kitgi ibiro dhi go mbele. Mane ntije en mar mondo duok acid piny. Oum wiki donda mondo acid kik wang' mondo adholo timang'o mondo chak chango. Koro ibiro yudo ka yedhe gi imuonyo kuom dwe achiel to kata nyaka dweche 2. Mano kisetieko kit. Koro idhi endelea kod macha mondo adholo chang maber. Ok inyal muonye dichiel to chang. Mano en wach ma nyaka wamak maber ni ok inyal muonyo ne yath dichiel to chango dichiel nikech en adhola chango mos. Daktari ponono ni ng'ato dwa tudore kodi thuole mo maya wang'a inyalo yudi kanye mondo mi imed lero ne oganda mathoth kotenore kod H. pylori. An ng'enyne antie Kenyatta National Hospital e medical wards. But atimo private practice bende mang'at madwaro consultation nyalo biro pod wawuoyo. Koro kang'eyo ni anyalo miyo namba. Inyalo chiwo. Namba 907 45 442 020. Mano kore namba maka idwaro ni timo consultation to inyalo goyo to wami puonj makare, nikech achiel kuom gik matimo en puonj oganda mana kaka koro watimo kae. Amor kendo ageno ni kaluongi odiochieng' machielo timo duogo mondo wago mbaka chenro mar penj laktar. Kamano. Erokamano ahinya en penj laktar kokalo Ramogi TV ka wawacho ni ngima en mwandu. Wach maduong' ma daktari owacho ni gini ok en gima biro chango dichiel to en gima ithiedho mos to bende kaponono ni neno ranyisi gi kik idwar thiedhori kendi, dhi e osiptal timni nonro yudi ni en H. pylori koso. Kaponono ni en ibomi yedhe to muony yedhe go kako ndiki. Nyaka kendo odiochieng' machielo kabokelo ni penj laktar kokalo Ramogi TV kama wacho ni ngima en mwandu. An Ruth Otieno oriti masane.